Orwa kare ang'o mathagowa en mana mibadhi. Kadang kiti gik ma koro iwachonwa matimore oko mowuor leronwa maler. Kadang chak wacho sani ni chakre sama kama nyaka sama kama trailer ok rengi. Ma en gima kata NTSA nosewacho kendo piny nowacho bende nosewacho. To pod iromo mana kodgi e ndara ka. Gima timo gi bende onge. Apani gima wuor otet wacho kidoke gima na wacho mokwongo ni systems. The culture mar Kenya mwadake kata country wa. Culture number 1, kata obedo ni engineer gini temo okoda bedo kan wabiro complain, wabiro ka mondo wayud suluhisho, wanyalo timo nang'o mondo Kenya obed maber. Gitemo maber sana kako wacho, lakini mibadhi kata kawuono kwa neno news, mibadhi mawuok NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Ni kop mondo miyud service NTSA ntiere mibadhi manyaka ikale mokwongo koki. Engineer nyalo bedo gi chuny maber, wasetwak ga kode ka. Chuny maber kendo gi jingo mar loso. To iye kanyo te sako margi ntiere joma are not willing to perform kako perform. Kadhi mbele kidogo anyalo wacho ni nyaka identify high risk task. Nikech high risk task biro gi severity mar loss mantiere. To kwa ng'eyo maber ni ndara inyo joge wawacho ni work smart go home safe. Kako wacho ni kigone nyathini ni ba itange inene godhiambo. Ang'ama wanyalo timo mondo wadoge ma. Gimoro wacho ka ni simulators. Skunde adi ma Kenya ka. Nikech adwa ni mondo gimiwa regulations. Wan gi skunde adi mag private ma offer simulation. To gimoro badwa no ukonya kai. Ka ng'ato osebedo motiegore maber e driving. En karang'o ma ng'ani bi podhi ni koro riemb mtoka long distance. Kose en no mi licenses endorsement o team in panic control mar gari, mechanical understanding mar gachi, behavior mar driver, en ng'ama biro wuok gi ng'ato ka ma NTSA opuodho ni in wase mi licenses wa endorse koro iriembo bus. To the first assignment mari dhi Kisumu kata dhi Mombasa kata dhi Eldoret kata dhi Moyale, nitiere ng'ama dhi kode maduogo miwa report ni ng'ani koro to wanyalo wekende mondo koro dhi oriemb gari ni. Nikech aseneno ng'ama riembo mtoka gima kelo kata tho mang'eny kaka koro mar KU manjotimore ni. Driver no maybe nokong'e area no kaka chal. Environmental factors mowuor wacho ni. To overtaking, do you know your vehicle? Sami overtaking, being area miriembe mtoka no. Kiwuok ka sani Trevor, ateri yo madhi Marsabit, kapo kiriembo kuro. Joma dware mtoka matek kata dhi Moyale, ntiere winds mang'ado matek kabisa. To onge ng'amose guide ni area ni, these are the environment factors manyaka ing'i. Nitiere ng'ama miyo ga report mondo wang'e ni wan safe ndara. Mago among factors makelo masire ndara. Engineer, ang'o